Obila chielo itungimane boma ma Kisumu tok hinyruok kamano yoro kinde ng'anyo Azimio manyoro e boma ma Kisumu. Kamano bende ji ang'wen yudo thieth mag lisasi kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Ji ang'wen go hikgi gin e kind 17 nyaka 39. Jo ohala ma boma no bende kwano lal kaluwore kod mwandu mane okwal kendo kethe. Adoni wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu watudre kod reporter marwa Millicent Adhiambo. Millicent, kinyalo winja to nyiso ni chal mar Kisumu chalo nade kotudre kod ng'anyo manyo timre odiochieng'no manyoro? Ero kamana enya James Opondo, achiel kachiel kwa wuok Kisumu, kotenore kod ng'anyo mane otimo odiochieng' manyoro, o kaunti ma Kisumu kaendi oganda no chiewo kendo dok e tijegi mapile kaka pile, kata kamano jo ala mopogore opogore to kwano lal kotenore kod ng'anyo mabende ne obedie madukni moko nitie kaka gik moko ne okethi kendo mwandu ne okwal. Ka bende e kaunti ma Kisumu kaendi wayudo ni achiel kuom kuonde mabende ne oyudo lal en kar kano ringre joma otho ma ong'ere kaka kwe mochari mabende gisani kani wawuoyo gi jatelo makanyo no wacho ni kanyo sani ne giwito mwandu maheo milion 7. Ka bende oyango ni monj makamano ne okowinjo teni ahinya kod weche ng'anyo manyoro, ka wacho ni oken tielo mokwongo makar kano ringre no ero imonjo. Ka bende gino ma oyango ni sani miyo nyaka jogo ma ondik kanyo ma manyo yuto gi kanyo luoro kendo gisechako chwalo andika mar weyo tich kanyo no ka giwacho ni ngimagi sani nie andaki. Kopogore gi mano bende wayudo ni eduka achiel mabende wuok e alwora ma Juakali ma ong'ere kaka Jamia mabende otelnegi kod Jodin Islam bende yango kaka ne gilalo mwandu modhuro mahao milion 15. Ka bende wuon dukano yango ni ei dukane no kuom mwandu maromo milion 15 odong' mana gi mwandu ma ok rom 500,000 kende kuom milion 15 duto mane oketo e dukane endo. Kendo owacho ni wach kamano ne ochakore seche mane rakruok no bedo e kind jong'anyo kaachiel kod obila mabende nene temo rakore kod oganda seche mane ging'anyo mondo mi kik gimwom gi keth gige oganda kata mwandu mag jopiny. Kama wacho ni rakruok no endi no biro ma teko jong'anyo no ingo teko obila ma obila no chwe ogola puth nyiri oweyo ka jong'anyo muomo donjo e dukano kendo yako mwanduge e duka makamano. Gino mabende okaw thuolo mar kwayo piny owacho ka otelnegi kod jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila Odinga ka owacho ni sama ruedhi ariyo dhawo to lume mainyore. Okwayo jotelogo mondo sani ong'i kaka ginyalo bedo kanyakla mondo gibed kod twak gilos wach mondo oganda jo Kenya oyud fungruok kotenore kod nengo ngima kaachiel kod weche masani dhi nyime mabende ikelo kotenore kod lal e yor ohala mopogore opogore kod mwandu mag oganda mabende kaka en kaka noloso. Owacho ni sani en kaka ng'ano mane ogeno kuom gimoro sani odong' koonge gimoro amora. Kopogore gi mane kaunti ma Kisumu kaendi bende jatend obila Alphonse Wambua bende oyango ni achiel kuom obila mabende ne rakore alwora ma Juakali kanyo kod jong'anyo owito ngimane okinyi makawuono kotenore kod hinyruok mane oyudo odiochieng' manyoro e rakruok mane otimore no odiochieng' manyoro no endo. Bende kopogore gi mane kaunti ma Kisumu kaendi wayudo ni ji ang'wen bende pod dhi nyime kod yudo bero mopogore opogore ka gigolo negi magina ma ong'ere kaka rubber bullet e dendgi mane giyudo e rakruok mar ng'anyo mane otimore odiochieng' makanyoro e kaunti ma Kisumu kaendi. Ka thieth ma kamago oganda go dhi nyime yudo e kar yudo thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kopogore gi mano to kwang'iyo odiochieng' makanyoro odiochieng' ma kawuono oganda oduoge wang'e tich dhi nyime ohala yore wuoth onge gino ma ochung' mak mana lal mopogore opogore madukni kod jomopogore opogore oyudo kod hinyruok moganda be oyudo kod tho makagi kacha. Ko kamano mane kaka chal Kisumu chalo gi odiochieng' ni endi tok kanyo manyoro. Ka bende pod wanyonore kaendi mar luwonu mago mamedo tucho kotenore kod ng'anyo mago mane owuok kod ng'anyo bende bre medo tucho e seche mabiro mbele. Ka kamano taduogo ni studio James Opondo mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho. Erokamano Millicent Adhiambo kuoke kaunti ma Kisumu. Wabro thuolo mondo tim achiel ariyo adek kochopo sa achiel kod sa adek kemiwa lipodno e yorno ma oyanga. Erokamano. Ka wadhi mbele nyakor mago joma wayudo ni kwana mar ji mowito ngimagi e masira